yawa terrorist onge ka freedom has come. mach chande koro ket nyathi obed machiegni jothurwa kawe kata mana mia dhi unyiewru chips moro mar mia kama gine ne bedu gi nyathi chiemo chamo wuoyo gi nyathi kiketo nyathi thuolo obiro nyisi gik moko madino ok onyal nyisi to ka ok ikete thuolo to obiro bedo kowuoyo to wuoyo gi joma richo mabiro miye advice marach to ketho nyathini. Aparo ni wach ma kama nasiro nikech bende janyuol kok okra nyathi thuolo thuolo ma bende koro nyathi dhi wuonde go mano kaka janyuol ok inyonye nyathi simu to kara nyathi nigi sime kumogole bende ikia koro ket nyathi thuolo bed kod thuolo ekobro nyisi ni ngene ngane maka ngane temo ginene ginene kako nginyo ngisi no temo ginino ok rach nikech jaber uno kaka jaber nikech magro timre nikech kaka nende jaber ni gik makamago jatimre kendo ji biro wuok kodi mang'eny oko nikech Nyasaye olosi maber to gimitime niya sani kidonje mago to dhi ketho ni kama to koro ne kaka jaber ni koro ok nyabedo ngimane ok nyabedo maber nikech ng'ato ketho ngimane sani be dak bedo maber niya koro kidwa ni ngimane obed maber ka ng'ato ng'isi ni jaber ng'isi ni ayie bendi erokamano lakini ngimana adwa ni mondo mi alosi sani ane foundation nyithindo wuo godo to kibedo niya ni gimoro amora igolo rawo gimoro amora igolo apat ok awuodi ok ibi pade milele chieng' moro biro wuok idhi pade ne university erokamano ni thoro wach ma kamano kare ahinya